Oyaro nyakora mage juan kendo machiegni ma en chenro mar penjo mantiere kae kod nonro ma gazet. Ma en gazet ma kawuono odiochieng' ma kano ka warange aranga mondo mibed kod ng'eyo ni gik mage matimore kagi kacha. En moro pile ka pile mondo mi wakelni gazet mopogore opogore pacho kae. Koro mana kawuono nitie moko bende ma wayudo kaka lony manyasani. Wang'e bende mane gima jo Kenya sani mang'eny tiyogo. Inyarango kanyo gazet mar Daily Nation, irango ka The Standard, ka idonjo e mbui kata bende yude gazet mar People Daily. Tibedo gi mor ni mar gigo matimore aluora ni bende ing'iyogi. Wan gi gazet mar Business Daily be ohala timo nade mano kama gintiere kacha kuonde mopogore opogore. Gikoni kacha ni omenda mathoth oganda tero kanye. Ka weche mag tuke bende warango, toke kanyo inyalo mi weche mopogore opogore. Okinyi ma kawuono en morwa ni mar koro wakelo ni weche gi duto ka wanonogi kendo wami kuku margi. Arokini machiegni nyinga Cleophas Roch, to kaka pile gigi watimo kod jofwambo. Nonro makamagi, gazet makamagi ondiki kod jofwambo, jogo man gi lony kata jogo mantiere gi lony e sekta mamoko. Koro intinene nade kama intiere kar kacha. Wuoth kodwa sani koromo saa 12:30 mar okinyi sama wakelo nie weche makamagi osekalo dakika 37 mano tok saa 12 mar okinyi. Koro wadhi kode nyaka warom kanyo saa 1 ka watieko twak mokwongo dhi donjo kanyo kor Muga Jwang'. Koro wan kodi ka achiel kachiel kawuono an gi mor ni mar antiere kod wendo. Wendo en jafwambo e nyakalondo mar Ramogi. Wini nyaka puonja machiegni. Oyawre Cleophas. Oyawre, inchiwo nani? Achiewo maber misaini. Amba achiewo makare. Naneno ka ipenja gokinyi ni aruko sachiewo. Iru nikech wasoro mana winji ga samoro otieno kata wachno sira wende. Mana e Ramogi radio kacha. Kawuono ichiewo. Kawuono achiewo. Ichiewo. Kawuono ne yweyo matin kiikori ni gazet. Kabisa. Kata kamano nitie weche mathoth mantiere kagi ma otenore kod tijwa kaka jofwambo. Ka wandiko sigana makamagi, moko bende kilande radio kacha, magi bende ma osebedo ka omori. Odiochieng' manyoro ma koro sani bende ondiki gazet odiochieng' ni ma kawuono. Nyakora Muga Jwang' kantiere kaka odwini wada mana rango ni gik magi manyalo bedo ni wanono kendo manyalo bedo ni wamiyo pek odiochieng' ma kawuono e gazet. Wani gazet mar The Standard, Daily Nation kod mano mar People Daily. Nitiere gik mopogore opogore kaka gilose, thuond wach bende opogore. Gazet mar Standard, The Standard kod mano mar Daily Nation. Nyakora Muga Jwang' wadano wachak kod gazet mar Daily Nation. Gazet mar Daily Nation odiochieng' ma kawuono owachang'o. Thuon wach e bodarango kacha ite mokwongo ni. Kai ranga kaka entiere ni mane makoro mipe. Ka wanyalo mana yude achiel kachiel mondo mi warangi. Mano gino momipe ka inya ite kanyo. Mano ite mar ariyo. Ite mar ariyo kochalo kama Nyakora Muga Jwang'. Ite mar ariyo kanyo wach momipek en kotenore kod romo masani dhi nyime e county ma Kisumu. Mano mag riwruok mag jopuonje mag NAT. Nyaka sani wini wach maliekore ite mar ariyo ka. Ineno kanyo nitie Collins Oyu, mano jatelo mar NAT, jagoro maduong', maduong', mano Secretary General mar NAT. Ka inene kama entiere kanyo, Collins Oyu wach mowacho kanyo kendo kwayo mag jopuonj kod duond jopuonj omed gi atamalo 60. Mano kono wadhi yudo ng'anyo machielo ka skunde yawo kosango ma waneno mbele. Kaluwore to kod Secretary General Cleophas, wach mano wacho kata moko kuom gigo koma bende thoro mar twak margi madhi nyime gwenge koma Kisumu. Gidwani mondo mi omed gi kaindi atamalo 60 mar omenda margi, mar omenda mar jopuonj. Nitiere kaka owacho ni igeni corona nobiro gik mang'eny kabisa kendo ngima omedoridore. Koro owacho kacha chande ni chakre higa mar 2017 pok omedi jopuonj omenda. Koro maende gima jagoro maduong' temo jiwo mar mondo mi TSC kata duol nindo ma bende ochung'ne ndiko jopuonj ong'iyane ni to bende jopuonj gi ginyalo yudo atamalo 60. No kang'eyo ka gibro dok e ng'anyo nikech skunde yawo kanyo yudo giko mar dwe mar achiel Cleophas. But ageno ni giketo misege koma kare mar neno ni giloso kendo gimbeko e wach ni endi ma kochopo ni koro nyithindo dok e skul nikech maendi nyithindo dok kendo tam duogo kaka chon ne entiere ga chande. Wageno ni okobi yungni kod chako tam manyien mar mondo mi nyithindo ochaka kata doge e system ma kaka ne chon chande. Ing'eni wach kata mbeko
miyo gik moko timore e yo makare kabisa. To bende kineno kanyo endo Cleophas, Oyuno wacho kanyo endo ni gidhi temo kendo mar mondo mi gilose collective bargaining agreement kata CBA ma 2021-2025. Ka wacho kacho chande ni jopuonje bende onego omed chiewo kaluwore to kod sombgi. Owacho kanyo ni jopuonje kao gi invest ahinya e somo margi ma bende ber ka gichak giyudo ka imedogi gichiewo kata lemo moro mar mondo mi bende giyude kaka ginyalo duoko pesa kata loans moko mane gikawo kane gidhi e kinde mane gisomo. Haya, mana kamano wini wacho ni weche gi kathoth ma dhi bedo twak nyakwara mogi jwang twak ma kawuono madhi kelo ni mano e chenro ni mara rupiny ma idhi ta kanyo kod nyawadwa Joyce Oduor. Mano bende ang'wa kelo kanyo kod jolony weche mag somo. Picha momora kae kendo en ite mar adek. Ma en wakala kale wiye mang'wech. Ka irange kar kae nyakwara mogi jwang ma ni new beginning. Koro wacho ka nitie jal moro mosebedo e kar twech kata utweche kuom thuolo moyo higni 10 nogole jela man dweche 10 mokalo. Odiochieng' manyoro oganda ne oneno ka koro otimo nade ma nyinge Samuel Kahiga. Samuel Kahiga kaachiel koda jaode mano Lucy Wanjiku koro ne oriwo arus kata ka ne gitimo arus margi bang' ka osewuok wini higni 10 e jela pod iduoga pod in mane pap pod idhi mane. Gima kuom higni 10 gima nyalo wacho piyo Cleophas en ni miyo ni en miyo motegno nikech yudo sani en miyo manyalo bedo e ot kacha chande kuom higni 10 kong'e ni jaoda to twe jela marite moduok kuom higni 10 ok yot ahinya. Koro hero of the day mwanyalo wacho kaendi aparo ni en miyo ni ok yot ahinya marito jaodi kuom higni go duto te. Higni 31. Higni 31. Manyiso ni samoro kata ka ne ma ok orito kata ka ne omake ka ne okete kar twech pono ne nyadende ne poko nyuolo pono wariamo nikech ka en higni nyako ni higni 27 to kama nitiere kar kacha higni 31 obedo jela thuolo ma higni 31. En sigana moro malich ahinya kod Muge Jwang e ite ni mar adek. Ite morango kata item penjini ni to nyadendi ni edino dhi katedo kana chako tedo ka oromo nade. Awi maber ni oduogo yudo ka pod ok wang'eyo ni oduogo yudo ka intie ka intin nikech wang'eyo ni awinjo moro ma soja oduogo dala bang' kowuok e mission to yudo ka jaode nitiere kod nyathi ma jadweche 3 to en osedhi oko kuom higni 3 koro penjore ni to nang'o matimore dire ma to en nyathi ma nyokoro Muge Jwang kata kuma ne wacho kanyo ni ati mano Samuel Kahiga noyudo lokruok mar paro kaachiel koda mar chuny ka entiere jela kacha. Wacho ni kacha cha bende nyachopo kacha miwarri iyud ruoth. Wacho ni kaw Yesu kaka jakony mari e kinde duto ka entiere kar kacha kendo koro kanogolne ketho maneno go nochomo kama chalo nade. Nyakwara Muge Jwang weche ng'eny kendo koro nitiere kama chielo ma koro kinde ochopo e ite mar 4 mano mar gazet ni mara Daily Nation. Mano bene kamoro mochiwe weche mamoko makoro sani maling'ling bende koro wuok oko kaluwore koda Cherera 4 mago commissioners 4 maga IBC mane obalo koda jatendgi mano Wafula Chebukati kaluwore kod yiero mokalo. Mano moting'o Justus Nyang'aya nyalo neno gi kanyo, Francis Wanderi, Juliana Cherera, Irina Maset. Ma kinde mane giloso kod jofwambo ka gintiere magawa mar Serena Buri Nairobi mana odhiambo mane lande duoko. Koro sani nitiere neno makoro pedhi mano e nyima aput mano chuo kod jatend piny Kenya. Neno maneno kaendi ka opedhi iwacho ni nitiere kar jot moro Buri Nairobi ka masani endi koro osegolo neno margi kata ginyalo bedo joneno e kes ni endi ka iwacho ni gigolo kanyo endo CCTV footage ka giwacho ni nitiere commissioners gieki moko mane onyisi kata mane oter mar mondo mi ojotie e kar jot ni
kendo giwacho ni nitiere ngeni kidonjo kumoro nitiere kuma iwe nonro magi kami kwa ige ID mari cha gi namba simu bichuoga mara dier an pokabo pokedega wakala kala kanyo koro kae neno makoro pedh kar kae wacho ni nitiere apartment moluongo ni Yaya apartments kendo kanyo makoro tarik 15 no kaluwore kod picha makoro nenre kanyo gi ka Cleophas ma indi nyalo bedo kod weche goeko mag yiero manyalo mi yud commissioners gieki kod ketho moro mano endo emwarito mar mondo mi wawinjane kowuok kuom joneno ma sani endi koro osewuok oko mar pedho gima kisungu dendo ni evidence margi. Nyakoro mage jwang nyaka sani gimang'eyo ni commissioners giduto adek man koni giduto osegwetao Justus Nyang'aya, Francis Wanderi kaachiel kod Juliana Cherera ka Irene Masiti ma koro pod odong' kacha. Irang' ni adieri dhi wuok kanye. Mago bende weche moko ma waluwo ni odiochieng' ma kawuono e ite machielo bende ka wada mana rango kamachielo nyakora moge jwang' e gazet ma kawuono wanono kanyo ite mar 6 bende nyakora moge jwang' mondo mi wabed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage manitiere mano ite mar 6 kaachiel kod ite mar 7 wadani warangi mana mar jiwo kwe mago kod ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro ponono nyalo wuok kendo konya doka. Aneno ka wach ni endi en wach ma bende kwang'iyo kacha chande vice chair mar Jubilee Honorable Murathe eno odagi wach ni endi kendo wacho ni migosi Uhuru onge chieng' ma okone ka biro wuok kata biro gwetao e duond bura nendo mar Jubilee lakini kata kamano bende seche moko iwacho ga ni kineno iro kumoro ka wuok kumoro nyalo bedo ni nitiere mach e odno kata e dala rido koro magi duto te warito mar mondo mi wabe winjane ni to ang'oma nitiere e iro niendi bende en adier ni migosi Uhuru Kenyatta dhi gwetao kendo ong'iyo weche goeko mag kelo kwe e pinje mopogore e Afrika kaendi kata Afrika ma ugwe koso. Haya nyakoro moge jwang' kamano bende pod wantiere go kanyo kaka achiel kuom weche go ma wamedo mana luwo odiochieng' ma kawuono wantiere kae kod Winnie nyaka Punja pod wamedo mana rango gi ka wantiere kar kae ite mar 7 bende wada mana rango kanyo kaka wadhi kode achiel kachiel kaka wacho kanyo ni new funding plan to see return of parallel students mana public university mana malo kanyo koro ka wanyalo mana range mai kama wach nitiere koro picha man kanyo mano mar jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane nitiere e nyasi mar sidho kondo ne jopuonjre mbalariany ma Masinde Muliro mano juma mokalo gino manitiere omenda makamagi wacho ni koro sani nyithi sikul mantiere mbalariany mopogore omenda madhi bedo kacha ka sirkal chiwo wacho kaka scholarship magi chiwo gane ne jogo mokalo dhi bedo ni dok piny e kinde ma odok piny oganda mathoth moko nyalo bedo nok yud thuolo mar donjo e mbalariany to adhi do kwan mamalo mag jogo ma chulo omenda giwegi mondo mi gisom mano ni parallel ka koro ka giduogo kore mbalariany mag piny owacho wacho ma achiel kuom yorego ma bende mbalariany mopogore nitiyogo mondo mi oyuda omenda mathoth wacho ni billions koro nitiere kanyo. Cleophas maendi bende king'iyo kae gilieko kata liekore ni bende grade no endo ma nyithindo dhi donjo godo e university bende kidek idho maro kata kidek sweko kadhi malo to kaluwore to kod wach ni endi aneno kagima mana kaka iwacho nindo kapo ni nyithindo mago eko ma obedo self sponsored kata magi mag parallel ka odonjo mang'eny e university kacha matende ni kaluwore to kod gini endi magilieko matende ni gidhi bedo mang'eny kata gidhi donjo mang'eny kae chande seche mag gidonjo mang'eny pesa mag gidhi chulo chande matende ni sirikal ema dhi benefit program ni endi magilieko nikech wang'eyo ni nyithindo mag parallel gichulo ga omenda mathoth ahinya e kinde mag gidhi kae chande mang'eny ok ang'eyo ni to koro e kind sirikal to kod institution kata mbalariany en mane ma pes gieki ma nyithindo gieki dhi golo kacha chande
dhi negi mang'eny kata madhi konyogi to ok ang'eyo ni ne janyuol to dhi chalo nade nikech ok jonyuol mang'eny bende manyalo golo pesa nendo mar parallel kata mar mondo mi nyithindo osom kendgi kowuok e ofukogi. Sirkal bende osewinji e thuolo mokalo wini ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni gibiro chulo mana omenda kar romgi. Wacho ni kar teko sirkal. Sirkal ka onge teko mar kawo nyithindo mang'eny e mbalariany, gibo kawo mana matin ma ginyalo chulo negi omenda ma kamago. Manyiso ni kata mondo mi gitim mano, man kaka ilieko, nyalo bedo ni ting'e malo. Cut off chakoro kowuok e C+ nyaka B, kata ochopo e B plane, kata dog e B+ kama ne nitiere chon. Oganda marom nade madhi chopo e mbalariany. To thuolo mag tije chalo nade ne jogi duto bang' ka gisewuok kanyo. Koro Mogejwang', wach ma kamano iyudo e ite ni mano mar 7 okinyi ma kawuono kama bende idhi nyime kod somo gazet mar Daily Nation. Ka watiyo gi gazet mar Daily Nation, warango mana ite mar 8 kama bende koro rango kacha ni MCS koro gidwaro ward fund ma gidwaro ni koro chalo nade nyakwara Mogejwang'. Mae gima gidwaro kendo mae en omenda moro ma iwacho ni oversight cha bende koro nitie Senate Oversight Fund mano ma bende jatend piny Kenya ne olieko ni ponono koro onego bed ni keto kacha mondo kony senator bende mondo tim chenro gi mopogore opogore. Mano kopogore gi omenda agucho omenda machielo mano mar CDF ma jod bura sani bende nitiere godo. Dhiro wach machalo kama makore wacho ni jod bura onego bed ni konyo jo MCA nikech chike giloso gi male koka giridore nyaka piny. Ponono wadhi yudo lokruok e counties mopogore opogore. MCS bende dhi bedo kod agucho omenda mora mora ma gidhi bedo ka gitiyo go tijegi mopogore opogore e county. Wachni ndi Cleophas kwa ng'eyo ok ang'eyo ni ka MCAs obed kata chande ka gi push wachni nitie neno ywaruok moro mane Governor Kawira ne owacho kata chande ni gimomiyo en idwa thichi office en ni MCAs gieki dwaro wach mar ward fund niendi. Koro mano endo kaka ineno kaka od bura no endo kata assembly no endo chalo. Ok ang'eyo ni maendi en gima nyalo biro timore e counties mamoko gieki bende koso. To kata kamano nikech MCS gi neno ni kacha chande MP nitiere kod NG CDF machande mawuok malo mabiro konyo MPs e constituency. Gin bende okan jalony lakini okane kanyalo bedo ni nitiere richo moro ponono ni gimbe giyudo mar dongruok moro obedie e ward ka yot ka governors ponono bede dhi gi wach machalo kama kata ok giego jod bura mago mantiere county gin gi ting' mane rango ni omenda ma kamago bende ochopo e yo moro makanyo. Koro Mogejwang', gazet mar Daily Nation kanye ma ngorume to toke kanyo kabisa ka irange kanye kuma nitiere gik mamoko bende manitiere. Ka warango gazet ma kawuono odiochieng' ma kawuono wacho ni kanyo Atlas Lions mano tim no ma Morocco dhi bedo kacha katugo kod tim no mar France odiochieng' ma kawuono. Ere kaka udhi bedo win tuke go dhi chalo nade kawuono kodi ja Morocco koso kawuono ni endi akiani atim to kuma chielo bende Morocco kawuono ite mokwongo kacha kinyalo rango kanyo wacho ni mano front page cha gimane manitiere mano ka wanyalo ranga achiel kachiel. Gazet mar The Standard e gazet ma kawuono mana kaka inene kar ka kido thuolo samoro wacho ni kidwoke piny to kodok piny tineno gimoro amora mantiere kar kanyo. Kata kamano ma e chal mar wach kendo thuon wach mochiw ka mano en jatend piny Kenya William Ruto. Oranga ngo kawuok e pinjego mantiere pinje jo asungu. Wacho ni sani oganda mathoth ne nitiere ka girango weche matimore Chinese. Wacho ni China gik mage manene kacha sani koro anene odhi timo limbe e pinyno mar Amerika. Wane kinde mokalo e pinyno ma Ingereza bende waneno Prime Minister mano masani Rishi Sunak. Machielo kanyo bende waneno Kristalina Georgieva. Kaminene kanyo gigi duto kama gintiere en ang'o mimanyo e piny machielo cha. Mano wach makoro mipe kanyo ite mar 6 kendo mana gimoro achiel madhi rango kanyo odiochieng' ma kawuono ka wachako gi gazet
mar wacho ni odiochieng' ma kawuono gazet mano kama wadhi rango ite mar adek mano mar The Standard nitiere anyuola makoro nitie jal mane tiyo kako chuk dara kata ng'ama ne tiyo ka jarit e pinyno mar Qatar e kinde ma tuke gi ne dhi nyime mago tuke mag World Cup kendo iwacho ni owuok malo kumoro mabor ahinya kogore piny kendo ne owito ngimane kaluwore gi hinyruok mopogore opogore. Picha ne roket ka piny kanyo watano rangane kae gino ma anyuola ne sani kwayo mondo mi jatend migawo mochung'ne wechego mag wacho ni mag tudruok kod pinje maoko mana Alfred Mutua mondo yie omigie duoko ni gima ne manotimore yie kitimo nonro mar thone. Aparo ni maendi en thuolo makare mar bende seche ma familia ni dwaro mar mondo mi ong'e gima timore ka jatend migawo ni endi Alfred Mutua kanyalo wuok oko mar mondo mi okony familia nikech aparo ni kano odonjo ofis maendi e moko kuom gigo eko mano wacho ni odhi chano ng'iyo kata obedo ni maendi ok oluwore to kod samoro sand ma isandogago jo Kenya moko ma odhi e pinjego eko ma oko lakini maendi en thoro mar wach mano wacho ni obiro temo ranga ahinya mar mondo mi one ni nitiere lai makare ma iluwo ka jo Kenya wuok dhi manyo tije e pinje moko. Koro kochako gi maendi ma familia ni oyudo haki margi wanyalo bedo kod geno moro ni nitiere kaka thoe ma samoro wuok ga seche ma jo Kenya wuok oko mar mondo mi gidhi gimany Alfred Mutua mar mondo mi okony familia ni. Footage no nego gol nikech sani wacho ni bende otamgi mondo kik gine picha ma kamano ponono ka entiero nego gol mondo anyuola bende oyudi wach mane wacho motenore kod sendo mane makoro okelo twak machielo karka e ite mar adek tung kanyo makoro nitiere oganda jo Kenya mamoko ma bende ka irango nitiere oganda mantiere pino ma Saudi Arabia. Nyaden notho e piny Saudi Arabia dweche 4 mokalo koro kinde ochopo ma chieng' tich abich onego bed ni duoke kanye e piny Kenya odhi chalo nade nikech mano nyadendi miluongo kanyo ni Njeri ma jahigni 26 mano ne otho kaluwore gi sand mane oyudo milieko noyudo ka entiere pino ma Saudi Arabia ahinya to e gwenge mag Riyadh. Koro kama gigi duto timore bang' dweche 4 koro duogo anyuola mare nigi mor ni mar gidhi yudo jaheragi mano kaluwore gi mar mondo mi ja Kenya kawuok ni dhi manyo tich to dhi kar kanyo ka gik mathoth bende osebedo kanyo ka timore to nyaka sani gik mage ma osebedo kacha ka okale wacho ne piny Kenya kae kano igeno ni ringre dhi chopo e piny Kenya chieng' tich abich oganda dhi chopo kacha e alapno ma Jomo Kenyatta International Airport mondo mi okawe mano kaluwore kod jaode mantiere kar kanyo ka gintiere kar kae. Koro warango kar kanyo kora monge jwang mondo mi wadoge gazet ma kawuono ite mar 4 kanyo nitiere sigana 2 mwadamako mano sigana mantiere ite mar 4 kachiel kodaka mana pod ite mar 4 kanyo irango ni loko katiba gik mage mantiere kar kanyo mano ka warango ite no nitiere lobby group ma koro dwaro ni kisebedo jatend piny Kenya kata kisebedo jalup jatend piny Kenya mano kaluwore gi chike mapachoka okonego bed ni mithuolo mar chung kaka jatend piny Kenya yiero moro mabiro. Neno kanyo endo moko kuom gigo mag diher mar mondo mi oloki manake wacho nendo kisebedo jalup jatend piny Kenya ka utieko tamu to ok inyal wuok mana kaka ineno ka ker ma sani ne en jalup Uhuru Kenyatta. Koro kano tieko to en be ochako tam mare. Koro giwacho ni maendi en gima gi propose ni maendi oloki. Kasto bende naneno ka chande ka giwacho ni kapo nono ni in governor itieko terms gi bende ok gidwar ni mondo mi ichako governor chako wuogi chako dog ochung kaka senator. Mano endo bende moko kuom lokruoge ma gitemo chwalo kata chande. Okang'eyo ni e lokruogni kata gino endo magichano mar mondo mi okete e lokruok nyalo biro konyo ja Kenya e yo moro koso nikech king'iyo adier ka unji ariyo matiyo utiyo kuom ranyisi kuom higni 10 maendi ne en sirikandu kendo tok higni 10 kendo jalupne ochako duogo kendo dotiyo kendo kata kuom higni 10 mo matiende ni
kiwacho yo machielo en ni sirikal ni obedo ka chande kuom higni 20. To por gidhi nyime nikech ne pod odhi do jalupne machielo mok dhi bedo jatende piny Kenya mokalo koro. Aya nyakora Muge Jwang' mane gima nitie kanyo lobby group no kanyo ne Linda Ugatuzi nitiere kanyo kod Philip Alusiola kaachiel kod Alfredo Gola, Dennis Wendo mane loso kod jofwambo kar kae. Mano ka gintiere piny kae mane jogo mineno mane otelo ne nyasi ma kamano ka gintiere kar kanyo. Yawuot luo moko bende nitiere kanyo kaachiel kodgi. Kamachielo bende mae twak madhi bedo go e chenro mar mbako romo kawuono. Mano ka orango ndalo 100 chopo machiegni to nitiere singo mopogore opogore ma sirkal pok ochopo kare wini ndalo 100 mano chopo koro nuduoko na higa manyien kata bang' higa achiel odhi bedo. Pono nitiere moko manyalo bedo ni PC koro mar Ruto jatend piny Kenya singo mane gichiwo ndalo 100 dhi bedo kanyo ka nok ahinya ka pok otimgi. Gin gigo mathoth ahinya mane migosi kata jatend piny Kenya no osingo ne ja Kenya kuom higni kuom 100 days kata ndalo 100 mokuongo. Nyaka sani ja Kenya nitiere kod penjo mathoth ahinya ni mokuongo to kata mana mogo mano nyiswa ni nengo ne dhi dok piny kendo wadhi yude kuom siling 100 e kind dweche e kind ndalo 100 mokuongo ema nengo ne oseidho malo. To koro wadhi timo nang'o gigo eko mang'eny ing'eni ngima nyaka ikuong ing'i ane ni gima dhi e yi to chalo nade to ka koro mano endo pok odwok piny. Aneno ka nitiere kaka ja Kenya nitiere kod penjo mathoth ahinya kaluwore to kod 100 days in office mar jatenda piny Kenya. Pod wantiere chien ahinya king'iyo the 100 days mane o promise wa singo mano chiwo nyakora Muge Jwang' mane twak mabedo odiochieng' makoro chal mar mbako romo koro bedo gi thuolo mondo mirangi ka koro sani bende weche mamoko nyalo bedo ni gin mage. Mano ka warango chenro magoro sani wantiere nitie gazet mar The Standard kendo ang' warango gazet mar People Daily to kapok odhi gazet mar People Daily itemo gik mar gazet mar The Standard nitiere weche mag tuke wanyang'i ane ni mane momi pek kacha kati kona ni pachini mane kotenore gi tim mar Argentina odiochieng' mano tuke mano tugi odiochieng' no manyoro mago kiwacho gi kar kanyo ang' wayudo thuolo mar mondo mi warange to nyaka sani tuke ne obagi odiochieng' mano tieno manyoro tim no mar Argentina ne ogoyo tim no mar Croatia ka Messi koro chopo gi Argentina e World Cup final machielo gonde 3 kuom nono. Anyalo wacho ni inyoro samoro ne odhi mopogore kod yawa moko mane paro ni Croatia kaluwore ni to nyaka ne gichak tugo tuke geki e World Cup pok noloye koro onge ng'ama ne nyalo fwenyo kata ne nyalo paro ni idhi logi gi gonde mang'eny kama endi kuom nono. Kata kamano kana natemo ng'iyo kane pok adhi nindo nyoro naneno ka chande ka Argentina ne ging'eyo gi midwaro. Croatia mondo mi ne gilogi nyaka ne gikuong mondo mi ne gikaw gichope finals nyaka ne gikuong gilo gonde mapiyo piyo mokuongo eka mondo mi gidhi nyaka gine ni giloyo gi kata kamano mano otimore ne fans go mag Argentina ng'ene gimor kabisa. Aya tuke to situgi koro rango na kama chelo de gazet mar People Daily nyakora Muge Jwang' mondo mi obed kod ng'eyo ni nyaka sani gik mage mantiere kacha ite makoro mipeko ahinya to wadarango gazet mar People Daily ite mar 2 kod ite mar 3 mano ka wantiere kar kae gazet makawuono ka warange kendo en gimoro ma wanyalo bedo ka wawacho ahinya wini odiochieng' makawuono mano ka wantiere kar kae to ahinya kar ka mano koro kiwacho kanyo ni nitiere oganda kata jopuonje maromo 35,000 onego bed ni ndiko tich mano kaluwore koda TACC nobedo koda ondiki ang'o momiyo pok oteri kata chande kata obedo ni pesa ni osewuok. Kaso ne nitiere wach moro mano mora ka endi Cleophas ne atemo ng'iyo ka ni penjo ni wacho ni ndiko mar jopuonje gi nitie moko midhi tere junior secondary nitie midhi tere primary ka cheto kod secondary school. To ne penjo moro biro ni ang'o momiyo
ni MPs nitiere kod interest ahinya e ndiko ma jopuonje gieki. Kendo ne wach moro wuok ni chalo ka gima MPs gieki nyalo bedo kod duol moro ni japuonj mane mindiko kanye kaluwore ni gimiyo jogo eko machiegni kodgi tije gieki. Ni ginyalo dhi e skunde opogore to giwuoyo kod boards mag sikunde gieki ni kora dwani mondo undik jogi umina gi tich umiya ji abich to an abro kelo dongruok opogore e skundni kata abro kelo bursaries mang'eny. Koro mano endo en wach mane owuok odiochieng' manyoro gino endo mano kwed kod Nancy Macharia kendo nowacho ni MPs onge gi duol mora e ndiko jopuonje. Ok ang'eyo ni ma en gima biro timore to koso. Haya, warito kendo wadaneno wadhi ane ite mar adek kar kae ni chenro mamoko bende mag weche mag somo pod nitiere mana kar kanyo, kata kotieko ite mar ariyo, ite mar auchiel kanyo nitiere weche mamoko bende ma osebed kanyo ka waluwo. Kendo sani nitiere riwruok wacho ni ite mar auchiel mano mar gazet mar People Daily nitiere aparo ni ni tiyo machiegni gi sirikal kata tiyo gi sirikal ok onyiso ni intiere e sirikal nindo. Nitiere gigo eko mang'eny ma ji nyalo yudo kata ginyalo yudo kowuok kuom sirikal mamiyo dongruok mar kaunti dhi nyime. Maduong' ng'e ni en dongruok mar kaunti. Koro miyo ka dongruok nyalo bedo e counties ka gitiyo machiegni kod sirikal to ok ane ka nitiere shida moro ma nyalo bedo. Cleophas. Aya kanyo koro moge juang ka weche thoth kanyo bende kamana ka gazet mar People Daily ite mar auchiel kanyo bende ka wanyalo mana nene kendo ite mar auchiel mano gigo ma osebedo kanyo ka waluwo mano gigo ma opogore ahinya te county ma Nakuru. Koro wacho kanyo ni riwruok mopogore kwa neno ma jatend wacho ni maja Mbetre mar piny Amerika ma ntiere piny Kenya kachiel koda kamachielo ma bende warango ni mano Susan Kihika mano governor e county ma Nakuru. Koro sani gikelo chenro mopogore mag bero weche mag thieth kachiel koda mago bende mag somo. Iwacho ni county mopogore bende koro wuok oko mag rango ni ere kaka gitimo chenro gi mago koda ka chenro mag rango ni counties duto bende koro dhi e yo moro makare. Mano partnership magore kanyo weche go mag thieth ma bende koro ntiere e kar kanyo. Maya achiel kuom yore ma kaunti mamoko onego bed ni luwo mondo miyo oyud yuto mopogore. Aparo ni en gino endo maber kata king'iyo sani endi nyalo wacho ni nitiere kaka governors kata king'iyo mana ma Kaluo nitiere yore geko lai mag dongruok mopogore ma gisechako keto mar neno ni obede tim kata chande to ma endi en gima samoro ne ok waneno kuom higni mamoko mokalo nyaka ne kel devolution. Koro sani aparo ni nitiere chiewo moro ma gisechiewo kendo sani endi kaka governor en jatend county en mana ng'iyo ni to county wani endi to dongruok mage ma wanyalo kelo manyalo konyo jopiny. Koro mano endo en focus ma ka county okawo to aparo ni wabiro sudo mabor kabisa kendo wabiro neno ber mar ichame mana e coast kocha.